wabro bedo kwa somo kawadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono kaka jopiny ywa kaluwore koda moko kuom duoko kaluwore ni nyathi otimo maber to onge kaka tim. Ponono nitiere jogo ma chwalo kony ang'o monego bed ni gitimo sani mar mondo mi lek mag nyithindo gi kik rum, nikech wang'e ni jomoko ponono nyalo bedo ni chunygi olendo, ginyalo konyo ji to kaka gichop ne gionge. Jopiny onego bed ni timo ang'o e siro somb nyithinde gwenge mopogore opogore? Dakwa Joyce, an ayangora. Nyalo penja penjo mipenjono, ayangora. Akwayo nikech an awuon atimo mano makata sani iri wasetero nyithindo kendo berna malich. Wan gi nyithindo mwatero Gande Girls, moko watero St. Joseph Bakita, Mbaga, watemo watero nyithindo skul, Lwak, gi mamoko, you get. To mae watima tima nikech ne waneno ni ogandawa nyithindwa nitiere to chando nyalo mono ni nyathi somo, nyathi mariek manyalo konyo oganda kiny. Koro kapo nono ni ng'ato nyalo betie Joyce ma didwar mondo chor kony, takwayo ni mondo uyie na uchop ira to wapang koda, nyalo nyisi kata mana ni nitiere family moro ka adwa ni konyna ma kata kochopo ira direct an atuda gi jok ma kwayo kony go iko. Mano number 1. Number 2, akwayo kata mana ni kapo nono ni ng'ato ok nyal chopo irwa to nyalo timo juu chini nikech ok inyal bet e gweng' Joyce tikia ni nyathi mane manoko dhi skul. Donge gweng'u kanyo nitiere miye ming'eyo nyathi ng'ane maka nyathi wadu mondo mi ikony mondo mi odhi osom. Nikech Joyce nyathi mosomo igolo chandruok e kit ngimani, tigolo chandruok e kit oganda bende, nikech en ng'at makoro nigi pache, onyalo tiyo gi pache to loso gige ngima makiny. To kwa we oganda moko dhi skul Joyce, en thagruok maduong' ma onge somo ni ema golo ga chandruok e oganda. Koro anda kwa mana ni e anyuola ji mondo makre, kik wane ka nyithiwa odiwe dhoudi, nyathi midhiero mako, nyathi nigi chandruok, chunye dang'ni, openjo ni to koro anto ngimana ni odwa mana rumo gi ka. To bed king'e sama ok watero gi skul, atimo mos lakini ma adiera, mae nyathi ma kiny biro lokore jakuo, mae nyathi ma dwa dhi ka tedo momondo, mae nyathi ma kose dhi kuchocho kata kodong' e gweng' ka koro ing'eno bo mana tiyo tij nyuol. Koro medo nyithindo moko ma bende nikech en owuon ok osomo bro dhi tame kaka nyithindo gi bende bro dhi skul. Koro yuda ko bo beda dag chandruok ei oganda. Koro mae momiyo en kwayo mara ni e gweng' ka gweng' ng'ata mondo ka nyathi ok dhi skul, wamakre uru. Inyalo kata kawo nyathi idhi godo ka Joyce achono osiepa kata nyaminwa, nyathini donge kigolo matin to waluongo ng'ane, donge wakowe skul. Nikech chon nitimo ga kamano, wan magi gik manotimnwa to wasomo. Koro sani kik wadaga moro ma ng'ato dak ngimane mar wadu ok ochuni, nikech kok ochunowa to mano en chandruok ma oritowa kiny. Yes. Ilero kanyo makare ahinya kendo ageno ni jogo maneno okinyi ma kawuono somo paro makamano. Kata kamano kwan jopuonjre go to thoth ahinya. Nyaka sani koro ng'ato nyalo penjore ni bende jonyuol makamagi kata bedo ni skunde bende ywaka ni pesa pok ochopo negi makare. Sirikal bende kochiwo pesa ponono gichiwo mana pesa matin. Bende nyalo yienegi kata kwang'iyo sani bende ponono nyithindo gi mar mondo mi moko kuom gang'e ni noluonge e skunde ma ponono ji dhi to ninde. To mano nyalo bedo pek ne nyathi, bende nyalo bedo pek ne janyuol. Bende sani kwang'iyo kata sama koro nyithindo moko sechako donjo e skul, somo sechako dhi mbele, bende jonyuol gi nyalo tero kata nyithindo gi skunde ma ng'ato dhi skul to duogo mar mondo mi lek margi kik tho koseponono thuolo serumo mar mondo nyaka gidhi e skunde manoluongi e morin. Mana mapiyo kwa dhi kwa ti. Mano ni kare inyalo yudo alternative school mayot. Iwacho ni tinga tonga mayot nyathi losa to nyalo winjo to dhi e alternative school, nikech syllabus ma Kenya to en the same curriculum maralieu kuma nasome e curriculum mantiere nyaka Alliance. Koro inyalo jopuonje gi bendo tiegi gi sirikal gipuonjo the same thing. Koro inyalo manyo alternative. To Joyce kata be mani ng'ato ne pod manyo alternative ok insist tiyudo ka samoro nyathi bende nokoyie. Koro jonyuolo los gi nyithindo so that they take up the alternatives manitiere. Tiyudo ka samoro janyuol osetemo juu chini, oseyudo konyruok ka gi kacha, to basic needs kata ma nyathi dhi godo school bende is just a problem. Samoro chulo fees tanyiso janyuol ni koro gini en cost sharing, janyuol in koro
ter nyathi skul nyiewo mana materials. Iyudo kata pesa monyiewogo materials mokwongo. I mean, resources, uniform kodhi kacha onego bed nyathi chulo uniform, onego nyiew ne nyathi sabun, onyiew ne nyathi mattress, gika inago. Koro okikore kabisa. Yes. So mane moko kuom ote bende man pod aneno ka nyithind